dinoti kaka nopange dai gima yot ne jopiny o fail Odoyo Owidi sirkal wuondo jopiny kapok wachope ji to ji wacho kania ni det ma Kenya ka waketo squarely ni Azimio manokoso nikech they went into bed onego bedi ne gi alatwa e det mane dhi maloni e sirkal mochakore 2017 nyaka 2022 to jatend Azimio went into bed with the president of the day. Koro wabiro wakelo argument ka ni Ruto ne nie cabinet. What is the portfolio of a DP? Nothing. The president takes full and all responsibility. Kendo president ma world kata mana Kenya. Koro DP misacho ni onge gi portfolio to koro jakom to donjo kanye kanye. We mondi poka chope jakom to winie mo wacho. Ana we Azimio jakom to winie mo wacho. To be kako wacho na abro miye. Jakom ema nodhi omosore guru on behalf of jogite. Iming'eyo kik wawuondre ka ni ka jakom osemosore gi jogo chakre wuotho gik Migori nyaka Imbo Usenge ni laini no jo ODM te gi laini onge gima gichak gitimo o ka wacho ni jakom ema nodhi okaw loan ikaw loan to ling to en ema noyombi